To kodwogi kaunti ma Kisumu ni koro riwruok mar Protect Program gi mano mong'ere gi dho machielo kaka Article 19 ojiwo joked ne ratich oganda to kod mago makedo ne jogo man kod ng'ol mondo koro tim tijgi maonge luoro moro amora. E twak margi kod ute mag fwambo e boma ma Kisumu, riwruogno kotelne gi Mikai Easter Achieng' oyango ni jogo makedo ne ratich oganda moloyo to magwa keini osebedo ka kalo okenge matek ahinya kinde ma gitayo chenro kaluwore gi bwoko ma samoro giyudo kaachiel kod sand ma bende giyudo e lwet jogo ma oketho ratiro maggi. Easter bende koro wacho ni gisewuok oko mar loso kuondego ma inyalo biro wache weche mago motenore gi ratich oganda maonge luoro moro amora. En chenro bende koro gichano timo higni mathoth ahinya mabiro. Organization miluongo ni Article 19 ma wacho ni civic spaces, kuonde ma ji nyalo wuoye, kuonde ma ji nyalo wacho gik moko nego bed ni oyawre. An kuonde gik wawacho ni nego yawre, wawacho ni jok ma rango ratiro mar dhano bende nitiere kae, nyaka jok ma jo media, jok ma kawo weche magwa, ni jogo nego kik bed ni sama giwacho weche gi to gin gi luoro moro ni ng'ato nyalo diye kata oluor wuoyo kata oluor kawo gimoro nikech jo sirikal moko ok dwa mondo wachi. Koro sani wawacho ni gik ma wasebedo kwa neno sana kuom jok ma wacho ratiro mar mine kod jo media, jo fwambo gi keyo ma mine, nego bed ni wan gi thuolo mondo kata ka gidhi timo gimoro ni gidhi rango kaka gidwa wacho weche, ok giyud ka samoro ng'ato dwa goye kumentiere ama omake ama odiye ama ng'ato dwa mondo rom kode gotieno mondo korko yud weche. Kor gik machal kamago ma wacho ni space ni oyawre, nikech koyawre to jopiny bende bo yudo weche mamiyo giyud ratiro gi kuma gintiere. Program ni watime wan kaka Kefiado, watime gi Article 19 in Kisumu, to bende itime Mombasa gi Migori. So Kisumu kae wadwa keye e sub counties te, mondo nikech Kisumu duong' to kuonde mopogore opogore nitiere gi weche mopogore opogore mar ratiro mar dhano. Koro kuonde go te wabodhiye.